koro ni waikore mar kelo ni weche manyien mag OIMORE kokalo Ramogi TV. Kabende en tarik 15 dwe mar abich higa 2020 mathoth osetimore nyakoro mag jwang' kore koda mago mag siasa kama bende chieng' makawuono waneno ka riwruok mar Kenya Kwanza oketa yanga jalup jalar content piny Kenya William Ruto mabende owachni en Rigathi Gachagua. Kachiel koda bende ogai mar ODM mabende chung' mar laro content piny Gotiko mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga osingo ni odiochieng' makiny dhi bedo odiochienge. Mago duto eko ni kod sanya kora mga jwang' to mokwongo magi thuond weche. I present to you the Kenya Kwanza running mate candidate, my brother and friend, Rigathi Gachagua. Oganda jo Kenya koro gikone yango ni Rigathi Gachagua madhi bedo jalup William Ruto yiero mabiro. Na mimi nataka kuambia nyinyi kwamba nitatangaza kesho kule town. Jatend Azimio la Umoja Raila Odinga osingo lando jalup ne odiochieng' makiny. Obila timo nonro ewi nek mar japuonjre moro manyone gi kaeto ringre ojwang' e bunge man machiegni gi boma ma Kiambu. Ramogi warwaki ni machiegni mar yudo weche manyien adimba kokalo Ramogi TV. Kamendo wamedo singo ni wan kod mathoth ahinya mawaiko ni kokalo Ramogi TV nyaturi kodwa kokalo line mar SMS manari 3600. Nyinga Lydia Okeo kaja loko marwa en Belinda Adhiambo machiegni nyakora mugajwa. Nyinga en George Bati. Kawachako siasa koro ochomo ng'iende bang' jalup jatend Kenya William Ruto landa yanga ne jalup ne dhi bedo jaod bura ma Madira Rigathi Gachagua. Ruto nochiwo lendo makamano kendo lero moko kuom okenge magiseyiere kaka jokanyo mag riwruog Kenya Kwanza mar chopo kare lek margi mar biro telo ne piny Kenya. Ripota marwa Chris Owino osebedo kaogo tach par jot mar jalup jatend piny William Ruto kama ne lendo makamano otime kendo miyo waliponi. Ekar jot mar jalup jatend piny William Ruto yamo mayom kudho bendera mar piny Kenya kod mano mar riwruok mar Afrika ma ugwe fwadhore to kombe nyilni kapet makwar bende opedh. Ranyisi makende ni kawuono ok en odiochieng' moro amora kaka pile. Lendo ma johera mag Kenya Kwanza kod jopiny osebedo karito gi liyo kuom thuolo mar seche mohewa 17 mokalo gikone ogol. William Samoei Ruto olando jalupne eng'wech malaro kom maduong' mapacho kae e yiero mahigani. I present to you the Kenya Kwanza running mate candidate, my brother and friend, Rigathi Gachagua. Kaka ranyisi makende ni ne ok en lalruok mayom e manyo jalup William Ruto, Seneta Mathara Nithi Kithure Kindiki ma en achiel kuom jotelo ariyo mane iparo ni dhi teno Ruto e yiero mabiro ne ok oyuoro e romo makawuono. A forthright Kenyan, a Kenyan of great standing, a lawyer par excellence, our former Deputy Speaker of the Senate, and the man who defeated that fellow called Ocampo, the current senator of Tharaka Nithi County, who is not here with us now. Jalup jatend piny owiro Rigathi Gachagua kod puoch mogundho kaka jatelo mapache liw, jatelo man kod chung' motegno, jatelo man kod lony mararieya e weche mag uchumi, ohala, telo kaachiel gi siasa. An astute debater with prodigious persuasive ability, a fantastic grassroots mobilizer, a disciplined and tireless political operative, a successful elected politician and business person, a principled politician of tremendous resilience and resolve, a fearless fighter for the right cause. Ka ogolo twak mare mar yie gi lemo mar teno Ruto e yiero mabiro,
jaod bura ma Mathira Rigathi Gachagua opako Ruto kuom keto yie mare kuome kendo singo matimo duto manyalore mar miyo kweth mar Kenya Kwanza loch maduong' e yiero mabiro. I know there are many in our alliance who are qualified for this position, and any one of them would have been up to the task. Your Excellency, our Deputy President, the trust and confidence you have shown in me is a privilege, and I'll do my very best to live up to those expectations. Thank you, Your Excellency. I will not let you down. I will not let the Hustler Nation down. I will not let the people of Kenya down. Jodito mamoko mag Kenya Kwanza orwako gwelo mar Gachagua kaka jalup ogai margi William Ruto. At the very outset, let me take this opportunity to congratulate Rigathi Gachagua, who will now deputize William Samoei Ruto in our quest to take over the leadership of this country on the 9th of August, 2022. In the event, and we will form the next government, do not allow your deputy Rigathi Gachagua to be humiliated, both in character and person. Do not allow what you went through the last 5 years as William Ruto. Don't allow. Kaka yo makende mar chulo jumamine kuom koso yudo lemo mar jalupne, William Ruto osingo mar keto tenge migepe 10 mag piny owacho mare ne wakeini, gino manenore kaka yo mar keto ombulu mag wakeini e adita mare kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. Let them not tell us that the running mate, because it's a woman, that is sufficient or they are ahead of this team. It's not one position that will make meaning in the question of gender equality. It is the numbers that we are looking for, and therefore your position of 50% cabinet is very welcome, and I congratulate you for taking that position. Mae ot majalup jatend piny William Ruto osedakie kuom thuolo mar higni 10 mokalo kaka jalup jatend piny Kenya mar 12. Ruto owacho ni jatelo man kod chia, mbi kod lony mar dak e odni ka jalup jatend piny Kenya mar 13 en jaod bura ma Mathira Rigathi Gachagua. Adier mar wachno dhi ng'ere tarik 9 dwe mar 8 higani. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyako Ramogi mano kanyo endo ka Chris medo luono kaka ne weche chalo. Wasudo nyime gi weche manyien. Oganda jo Kenya mawuok e counties mopogore opogore pacho ka ogolo paro e wi lendo mar Rigathi Gachagua kaka jalup William Ruto ka gidhi e yiero mabiro. Kaka jafwambo marwa Judith Omondi lero, oganda moko rwako okang' ma kamano ka moko to koro onyiero wachno mokalo. Lendo ma oganda jo Kenya osebedo ka rito gikone to ne okete ler. Yango Rigathi Gachagua kaka jalup William Ruto motelo ne yiero maduong'. Oganda jo Kenya omedo cholo pachgi. Jotelo mag kweth Azimio la Umoja bende okodong' chien. If you ask any Kenyan about Rigathi Gachagua, they will tell you about his unexplained wealth. They say they believe in Mama Mboga, but it is now turning out that the Mama Mboga is Rigathi Gachagua. It is nothing to go by to the race, but he has prettily, as a wise person, signed off without being criticized. Mombasa, moko kuom oganda koni ne gin gigeno kuom Mudavadi kata Kindiki mawelo gowe oko, wach moduong'o chunygi ahinya. Wamedunisha sehemu ya Western Kenya na kuwaonyesha ya kwamba hawana mahana, na hiyo imetupea nafasi bora mwafaka ya kuenda nao kumpigia Raila Amolo Odinga kura kwa mpigo. Nilikuwa napendelea achukue Kindiki, mtu ambaye tungeona kweli anajaribu kuunganisha Kenya bila kuegemea upande wa ukabila. Moko muganda mawuok e kaunti ma Kisii olero ni kata obedo ni negi paro ni Ruto biro yiero Silvanus Osoro, pod gibiro yie gi duoko ma osechiw. Tulikuwa na matarajio ya kuchagua mheshimiwa Silvanus Osoro, Kithure Kindiki na Gachagua. Lakini kwa sababu amechagua Gachagua, tutakuwa nyuma yake kwa sababu Gachagua
pia ametoa msaada wa pesa katika chama yetu ya UDA. E kaunti ma Machakos moko kuom oganda noyie to moko kwedo dwoko makamano. Gachagua amekuwa akiwa mwaminifu na amekutana na yeye muda mrefu. Ana historia nzuri ya kuwa katika serikali ya Jubilee na hata mbeleni akiongoza. Kwa hakika sasa UDA imeshika mwelekeo kabisa. Kulingana na vile naona, huenda Ruto akapoteza kura mingi kwa sababu ya kuchukua Rigathi kama running mate wake. Rigathi sasa hii ako na kesi. Apatikana na billions of money that he cannot prove. Moko kuom jodak e kaunti ma Nakuru to wacho ni gin gi kuom jalup jatend piny William Ruto. Miyo gimoro amora ma wacho gin gi geno ni en kuom ber mar japiny. Imani yetu iko kwa Deputy President Bwana William Ruto. Na vile amefanya uamuzi, sisi tunakubaliana naye sababu hatukutaka kujua atachagua nani ama nani. Uganda jo Kenya koro rito mar ng'eyo kaka siasa dhi ringo bang' Ruto yiero Rigathi Gachagua. Judith Omondi, Ramogi TV. Kapod wakete mane wechego mag siasa wadhi nyaka e kaunti ma Migori kama jo siasa mane riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance e kaunti no ma Migori koro jiwo jo siasa wetegi mondo ket mana maino mar gesero Raila Amolo Odinga e manyo ombulu mopogre kod siasa mag mieno chilo kuom jogo magilero godo. Jachung' kod duond bura mar Upia Party Ediko Mondi Anyanga malaro ko mar kar chung' bura ma Nyatike okwayo jo Migori mondo nen malong'o ni mar kweth jo siasa moko koro sani owuok oko mar mieno jowetegi gi chilo ne gin jo kweth mar Kenya Kwanza ka diere makende to gin jo kanyo maiye mag Azimio la Umoja One Kenya. Wan wachung' tok Raila Amolo Odinga 100%. Kendo Raila Odinga na support mobe wan go kendo mo support kaka President of the Republic of Kenya come 2022 this year. Mheshimiwa Anyanga onge ngimane e parliament kendo oko ni ok en ng'ama inyalo ng'iew gi ng'ama iluongo ni Ruto. Kendo ningo bed gi luor ne jo Azimio la Umoja e party man be chungo miluongo no Upia mane Azimio la Umoja. Oko ningo bed ng'ama koro wuoye propaganda mondo oketh go nying jochung' wetene. Onge ng'ama Ruto man gi oda. Onge kuma Ruto osepenetrate Nyatike. Onge kuma Ruto osepenetrate Migori. Migori is intact, Nyatike is intact, and Nyatike te en mar Raila Amolo Odinga kaka president margi. Ramogi gikone to Rigathi Gachagua emoyier kaka jalup William Ruto eng'welaro kom tend piny Kenya. Rigathi Gachagua yangore ni pod oko budhe thuolo matelo kata odoko ni en kod mbi mar modonjo e paw siasa masani okete lemono. Ramogi jo mang'eny penjore ni Rigathi Gachagua ni en ng'a. Sani koro ganda jo Kenya rango koni gi kocha mar ng'eyo nonro mare. Rigathi Gachagua man en ja od bura ma Mathira en owad gi Mose nindo mane en gavana machon manyeri Nderitu Gachagua. Rigathi Gachagua no nyuole higa mar 1953 e kaunti Manyeri. Ne osomo e skunde sekondar mar Kianga. Higa mar 1988 Gachagua no osidhi kod osimbo mar rang'iny mar digri e mbalariany ma Nairobi e weche siasa kod lony mar somo dhok mopogore opogore. E higa mar 2000 Gachagua no chuone kondo kendo bang' tieko somo mar weche mag telo e apise piny owacho. E kind higa mar 1989 gi 1990 e bwo tenda mosenindo Daniel Toroitich arap Moi, Rigathi Gachagua no owal kaka jalup jagoro e migawo mar weche ma pachuka. E kind higa mar 1990 kod 1991 no wale kaka jamany loche bad migawo ma jolweny kendo en nobedo e apise jatenda piny owacho. Kaluwore kod tije maber e kind higa mar 1991 kod higa mar 1993 ne owale kaka jating ndai ma jatend jotija piny owacho. E higa mar 1995 nyaka 1996 Gachagua no owal kaka dio ma Kakamega. Kama bang'e no dare motere nyaka Laikipia kaka dio e kind higa mar 1997 nyaka higa mar 1999. E higa mar 2001 e higni mogika mag tend KANU no wale kaka jating ndai mar Uhuru Kenyatta mane en jatend migawo maten nanga kama bang'e ne gibalo e winjruok kod Uhuru e higa mar 2006 kama kae to no daro dhi tiyo kod owadgi Nderitu Gachagua mane en ja od bura ma Mathira kinde no.
Bang' tiyo e piny owacho kuom thuolo madirom higni 7, Rigathi Gachagua nogwe tao modok timo ohande manoyaw higa 2000 mar Rido Group of Companies matimo ohand lope, udi, mwandu mag bao kod mamoko. Rigathi Gachagua nowinjore malach e higa mar 2017 bang' tho wadgi Mandiritu Gachagua mane en gavana Manyeri, kama bang'e nokawo tend siasa e nyuola mare, kama bende notemo kawo kare kaka gavana Manyeri. Kata kamano, noduogo loko pache molaro kom kar chung'od bura Mamathira e bwo tiko ma Jubilee kano obedo jaloch kod ombulu 49,628. Nyaka ne yiero osebedo osiep jalup jatend piny Kenya William Ruto Mangita. Gie thuoloni, tich koro yudogi kanyakla, kendo sani en kod ting' mar manyo kendo sero ombulu ne William Ruto kakoro to gimenyo kawo loch mar piny Kenya. Tunataka huyu William Ruto akichukua kuwe na mkutano ya vijana wakipanga pia vile watapata mali waweze kuendesha mambo yao. Ramogi kamane kaka weche pod medo chalo. Pod wane weche mag siasa inya motenre koda welo mar jalup William Ruto to koda kaka kweth mar Ruto bende ochano tich motelo ne yiero matari ko chiko dwe mar 8. Kamwele ni gavana ma county ma Migori Zakaria Okoth bado ema en achiel kuom jotelo madhitao campaign mag Ruto e gwenge mag Nyanza. Ruto ne ochiwo lendo makama mabende oyangore nyinge josiasa mamoko manie list mar jogo madhi tayo campaign mag Kenya Kwanza e gwenge ma Nyanza. Obado dhitiyo kanyakla gi Charles Nyachae, Liudo Walu, Silvanus Osoro kod Vincent Kimosi. Jopiny e gwenge ma Migori dhi nyime gi golo pachgi e wi okang' makamano. An poka neno makosa ma gavana timo. Gavana nigi right ne mar support party mora modwaro. Kendo gavana bende ja Kenya mago kura mara ticho yiene mar yiero ng'ata modwaro. Koro an kaka jachung' mar Suna Central Ward gi ticket mar UDA amor gi yiero ma DP otimo mar yiero gavana. Kendo namedo jiwo gavana ni gavana med lando injili mar UDA ka wariwre kanyakla kaka jochung' mar party mar UDA. Gimotimo maduong' moloyo mamora mokalo en kako gimomiyo yiero gavana marwa Zakaria Okoth bado mondo bed coordinator marwa e Nyanza region ka. Gino mora mokalo kendo agone deputy president Ruto erokamano ahinya kuom yiero bado. Omiyo wamijingo kaka wan joluo ma Migori wadwa support gi chunywa duto te. Wan kaka jo Migori ng'ato ka ng'ato mane e Migori ka. Ji duto te joma riek, ng'ato ka ng'ato nigi ratiche odiochieng' mohero mobiro dhi goyo ombuche ne party party modwaro. Yes, kaka wan jo Migori to ka to en zone mar ODM, lakini nitiere jogo duto moko be man gi pachgi mokwang'eyo. Nyakora mogagai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga no bedo gi romo mar siasa gi jodak e county ma Nairobi. E romo mar Raila ne obago e lap makamkunji ne omedo jiwo mbi mare ka bende osingo biro lando jalupne kapok thuolo ma ochiw gi IBC okalo. Eric Owenga no ochopo e romono kendo ma report molosonwa. Koro wenge duto mag jo Kenya ng'iyo od romo maduong' mar KCC kiny kuma Odinga biro lando jalno mabiro chiedho kode kaka jalupne e yiero mar dwe mar 8. Uliza nitangaze rani meti yangu sio? Nimeangalia hali ya anga na mimi nataka kuambia nyinyi kwamba nitatangaza kesho kule town KCC nitatangaza sawa. Kata kamano dwaro mar fulo jalno ne okwako romono ka bende jotelo mane oyuoro romono ne sundo mondo Odinga oful mana ng'at mamiyo kaka jalupne. Baba, please make sure you give us somebody with a reform agenda. Na tafadhali baba, sisi kama wamama tumeahidiwa kwa muda mrefu sana, and on behalf of women of this country baba, tafadhali baba, angalia wamama na mkono mzuri. Odinga gilange no nyiso geno mar yombo e yiero mabiro kendo ko Ruto pacho awiye. Timu ni moja peke yake, farasi ni moja. Ile timu iko na kiongozi mzalendo anaweza kuchunga mali yetu. Ni timu Azimio ikiongozwa na baba Raila Amolo Odinga. Tarehe 9 mwezi wa 8, si nyinyi ni jeshi la baba? Muamke asubuhi na mapema ndio tuseme the 5th PO Box State House. PO Box mfundisha yeye
mtu ambaye nashinda yale tulimfundisha Nyayo. Tunataka hiyo uchaguzi ikikwisha aende kabisa, rudi kwa nyumbani kabisa. Sichego bende Odinga no dhialo jotelo ma odwaro mondo jopiny obi olutne ombulu dwe mar 8 e kaunti ma Nairobi. Wanne hapa. Hawa ni majamidari yangu hapa Nairobi. Nairobi tunataka kuanzia governor na naibu wake, women rep na senator, yote ya Azimio. Seche makori kwano mana seche manok kende to Odinga bro fulo jalno mabro bedo jalupne e yiero madumra boro. Odinga kod lange iromo ma Kamkunji kawuono no wacho ni gin kod geno ni ok jowadgi ma Kenya Kwanza ok binyal rekod gi e yiero no ero. Eric Owenga, Ramogi TV, Kamkunji, Nairobi County. Bati iwinjo ni kesho kule town KICC nitatangaza. No, atatangaza sio nita. Nunua kuote. Koro nyakora mginua singo bedo wang, nyakora mgajwang. Kinywan wange kachiel koda ite mar kilo ni matimore gwenge kata KICC Nairobi kaedi. Kule town. Koro en wich bar nyakwara mogi na jatenda Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga mar walo jalupne. Raila kino land jalupne kin jiadek manyocha osemiye gi aput manyocha konye manyo jalupne. Kaka Walter Nyambagalero, jatend Wiper Kalonzo Musyoka ne orem ma okoteno Raila Odinga limbe mare Kamkunji, gino ma okelo penjo mathoth ka odong seche manok kende to ilando jalup Raila. Jore mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance nigi sironyo mar ng'eyo jalno madhi bedo jalup Raila Odinga e ng'welaro Compton piny Kenya. Raila wuon osingo ni lendo makamano dhi golo wuok tich tarik 16. Halo, nimeangalia hali ya anga na mimi nataka kuambia nyinyi kwamba nitatangaza kesho kule town KICC nitatangaza sawa. Lendo makama Raila chiwe kampen mane obagi Kamkunji bure Nairobi manambang milome ne reko se chiu geje chiu wache lo Azimio la Umoja One Kenya Alliance makau mutwa. Tunaruka juu. Aput mayando chuoge ne dayo dho jok malaro lemo mar jalup Odinga nyocho sechwa listi mar nyinge adek ne jatelo no mondo miyo kwany ng'ato achiel e kindgi. Nyaka sani nyinge ma ilieko ne nie listi no oriwo koda Kapita Kenneth, Martha Karua e kod Kalonzo Musyoka. Jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka osebedo kasundo mondo mi lemo no e kendo jogo ma otene bende wacho ni ene ma oromore gi lemo no maka ok kamano to onyalo kata balo. Motelo ne chopo Kamkunji romo mar siasa, Raila ne obedo kod romo gi jotito mag Azimio moting'o Martha Karua, Peter Kenneth, Peter Munya kod Charity Ngilu, makmana ni yangore ni jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka to ne onge romo no. Gikone ne okonene bende e romo mar Azimio la Umoja Kamkunji. Highway, baba anaweza, African Union. Jokanyo mag duond bura mar KANU bade mama sawa mar Kenya bende osewuok oko mar yango ni gisiro lwedo Martha Karua mondo obed jalup Raila Odinga. Madhi ataro mar dwaro mar jatend KANU Gideon Moi nyocho selando ni gin gisiro lwedo Kalonzo Musyoka e lemo no. We support the candidature of Martha Wangari Karua to the post of the National Vice Chairman wa Deputy President wa Azimio. Na sisi zote tumekubaliana namna hiyo. Ndio. Martha Karua. Romo makamkunji moko kuom josiasa ne onyiedhore oko ka kwayo Raila Odinga mondo chiw thuolo no ne Martha Karua kaka jalupne. Sisi kutoka na Kikenya tunakuunga mkono, uko na wanaume na akina mama, uzidi uendelee mbele. Raila tosha. Raila tosha. Martha Karua tosha. Sisi kama wamama tumeahidiwa kwa muda mrefu sana. Let it be a woman. Let it be a woman. In Jesus' name. Peter Kenneth bende osebedo ka geto lemo no mar bedo jalup Raila to pod oko wuok oko sundo ni nyaka en mondo miye lemo no makmana ni en bende otiyo koda piny mar manyo sir lwedo. Tarehe 9 mwezi wa 8 kura zote ziende kwa Raila
Dibed ni Raila Odinga dhi winjo kwayo mar Kalonzo Musyoka kendo yiere kaka jalupne, kose Martha Karua dhi bedo miyo mokwongo e lemo makamano, to dibed ni kwan manie bwo mesa omenyo nying Peter Kenneth, kama giduto gin ting' mane wi Raila Odinga ma jopiny rito mar yango ka duol mar IEBC medo kwano ne seche mar timo kamano. Wich bar mar Raila Odinga ni godo en mar yiero ng'at achiel e kind jokanyo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance ka ok okelo pogruok moro amora e riwruogno endo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoromogi oganda ma Tharaka Nithi onyiso ng'ur kaluwore kod okang' makoro kawo mar yiero Rigathi Gachagua kaka jalup William Ruto kendo weyo oko Kithure Kindiki. Kindiki wuon ne ok oyuoro kata mana e romo mane obagi koda jo Kenya Kwanza kama ne olanda Yanga team madhi chwalo nyime Kenya Kwanza. Dibed ni Kindiki koro goyo kwano mane Nyakoromogi Ajwa. Motelo ne lendo mar jalup jatend UDA William Ruto e ng'wech mar laro kom ted piny. Oganda ma Tharaka Nithi ne nigi geno mar ni Ruto ne nyalo walo wuodgi ngire Abraham Kindiki Kithure kaka jalupne. Kata kamano, geno otore. E gweng' ma Mukothima kama ne onyuole Kindiki, jodak onyiso kuyo kod ni ok gimor kod okang' mar UDA. Tumehuzunika kidogo sababu ameenda safari ndefu na yeye, wamesaidiana kwa kazi, na sisi kama watu wa Tharaka Nithi County tulikuwa tumeona Profesa Kithure Kindiki amefanya juhudi zozote zile kusaidia serikali. Gihum ni pod ginyalo dok chien e yore mag dongruok ni mar ne giketo geno margi kuom Kindiki ni kaponi no yiere jalup Ruto to ne onyalo jiwo dongruok mag gwenge makono. Sisi tulikuwa tutarajie awe vice president ili tuone Tharaka itainuka, lakini sasa kumbwaga chini na ndivyo amefanya kazi ngumu kuwatetea kutoka Hegi kumboleta mpaka huku, ndio sasa wamembwaga chini. Hatujui tutaenda aje kwa maana nchi yetu sasa tunaona itainama sana. Kama Kobende ni obago ng'anyo. Tulete Kindiki tumpe gavana yetu bila tulikuwa tumeamua. Kama sio Kindiki hakuna kura. Hakuna juu Kindiki huku ni yetu tulikuwa tupe gavana. Gichayo Ruto kuom ne wacho e lela ni odwaro mondo gitigi Kindiki lemo mamalo to bang'e koro lokore ma okomie kom. Ruto akakuja pale kwa uwanja, yeye mwenyewe alisema tumpe yeye aenda wakafanya kazi na yeye huko. Sasa itakuwaje wametugeuka? E kinde mane jalup jatend piny William Ruto ne chiwo lendono, Kindiki ne onge ka oganda jo Kenya ne penjore kama entie. Bang' rem ma ok ochopo e nyasi mar walo jalup Ruto, oganda jo Kenya koro penjore gima Kindiki paro ka bende girito mar winjo ni Kindiki biro wachang'o kotenore koda welo mar jalup jatend piny William Ruto e ng'wech mar laro kom tend piny e yiero ma tarik 9 dwe mar Aboro. George Bati, Ramogi TV. Nyakoromogi Koto en thuolo na bende wakawo yo matin ka en dakika 29 Bati bang' saa 3 mar otieno. Saa ng'adore Lydia, sani chal ni kedo kora mondo wamed wuok kama piyo piyo. Kata kamano Nyakoromogi nitiere mathoth mapod waikoni, kama bende in bende jal moseoro ote mare kata milome mare, wan kodi kendo wamedo ng'iyo kaka yoro milome mari kukalo e Ramogi TV mondo mi waketi ibed achiel kuom ka wakelo ni weche manyien mag OIMORE midhiambo. Bende aher mar paro ni wantiere mbui kacha mano Ramogi TV, nyiswa ni to pachi nang'o kaluwore kod yiero ma bende notim kawuono gi riwruok mar Kenya Kwanza mar yiero Rigathi Gachagua kaka jalup William Ruto e laro kom tend piny Kenya e yiero mabiro. E kindeno bende nyalo nyiswa nikech wang'isi ni Raila Odinga wacho ni kule town KCC kinyen bende dhi yango nwani to jalup ne dhi bedo ng'a e yiero ma tarik 9 dwe mar Aboro. Nyakoromogi Ajwang bache neno kanyi kwa Ramogi omolo kaka neno Josephat Wuod Ligala Ochieng' wacho ni entiere Kayole Matopeni rafiki Nyakwaro Pondo to wacho kanyo ni omor kaka pile kendo en bende okete mana ka Nyanga Makopio Achibela Chible mano koya Eldoret Town. Jalango Tieno Wich Lumbich Josephat Wuod Ligala kabende kang'iyo kacha weche gomaga otemacho. Robert Ouko wacho ni en Uda Sembo to wacho kani Raila oweketo gi mudho. Raila oseyango ni kiny koro aparo ni kule town lock negi kule town en kiny town kacha e boma kacha kinyo lendo koro ng'ama ni mudho bed mana ni mudho mar otieno ne kende to ka kinyo chopo ka chieng' yaore ni ting'eni Raila lendo. Aneno kanyo kuisa Ramogi TV George Batie an Ongwe na Elias aneno achiel kachiel ka ne paw ndege Kadem to kwayo ha mabene wuod Joseph
Joseph Masomo St. George akabendo wacho ni Azimio mano kanyo motel ne gira ila molo dinga diero ngaka jalup mano koro wacho kan iketo mana wangi mondo ginie to ngamo diero mana kaka Lidia wacho nyakoro Ramogi medoro ote mari nikech wan gi mathoth ahinya ma pod waiko ni kendo wabro medo somo gi omiyo wakaw ywe machuok ka waduogo wan gi mathoth kaka mabiro ni. By tomorrow almost the whole government will be here to get ready to receive His Excellency and his guests. Jotend pinje chako molo Kisumu tichario ne romba Afri Cities. Yud kama ilongo ni dala ka nyolo Havana Estate Group Phase 4 enengo molo war masiling 600 kende. Ni mato ndikote machuok ni lo kaeto ior e namba mar 20321 kata yotol e namba mar 0725 000 222. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama yeye aliyejuzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Yud kama ilongo ni dala ka nyolo Havana Estate Group Phase 4 enengo molo war masiling 600 kende. Ni mato ndikote machuok ni lo kaeto ior e namba mar 20321 kata yotol e namba mar 0725 000 222. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Machiegni kendo nyakoro Mugajwang' e chenro mar OIMORE kama medo ni mago motuche pacho ka gwenge wato kod bombewa. Mana kaka wachake na kaka en nyakoro Ramogi wamedo sudo nyime gi weche wa manyien ka koro wadonje weche ma bende kelo kuyo. En obila ma Kiambu timo nonro ewi nek ma japuonjre moro mar tiegruok mar Kenya Institute of Mass Communication. Ringre japuonjre no nyo kwany ko witi e bungu moro manie gwenge maburiri ai bulu elwara mar boma ma Kiambu. Ringre japuonjre no manyako majegni 22 nyo kwany gi jogo mane oriko kadho e bath yo kendo ne en koda dhonde mag pala ing'eye. Ringre japuonjre no koro to setere kar kano ringre kanonro koro dhi nyime e wi nek makamano. John Wanyoike ma en achich e wi nek no yangore ni osemaki kendo bila bende pod nono mamoko ariyo. Kwetu tumestuka sana, hatujasikia kitu kama hiyo, hatujawahi ona kitu kama hiyo kwa hii pande ya Bureria. Nikusiaga tunasikiaga mahali pengine, lakini huko tumestuka sana. Sasa ndio tukachukua jukumu tukaitana kutoka kwa polisi. Kitu yenye imesababisha kifo siwezi jua juu ni kama ameletwa huku. Hakuna community, hakuna mwenye anamjua, hajulikani hapa. But kwa hii area imekuwa kwa haraka sana. Tuko na rentals mingi sana, tuko na wakaaji wengi sana. Ni kama sasa ward, hii Bureria ward inakaa kama ward saina, si ward, but community ni mingi hapa Bureria. Na usalama, acha niseme usalama kwa hii Bureria tunaomba iongezewe kidogo. Nyakoromogi wang'ado nyake county ma Kisumu kama bende mana kaka nwase paro ni nitiere maduong' mano motisi ni Afri Cities. Ma en romo ma onywando pinje mag Afrika kendo jotend pinje go limo Kisumu. Winjo ni Kisumu sani od nindo kidhi to inyalo wuotho ma iting' badi malo.
Koro aneno ka be jomodak alwora mar Kisumu osechako dar gidhi pacho giwe ute go dakika moko 2 nikech kiwe odiochieng' achiel to 50,000. Wadhi nyime kama jotend pinje mopogore mag Afrika igeno mar chopo e boma ma Kisumo e romo mar 9 mar Afri-Cities machakore tich 2 mar juma makinyne. Jotelo gi biro bedo kod twak ewi dongruok mag pinje mag Afrika. Jaelieta negi mathoth kowuok Kisumu. Nyaka sani jatend piny Seychelles machon moluor Dani Fure osechopo e boma ma Kisumu kigeno chopo mar jotend pinje mamoko odiochieng' makiny kod tich 2. The moment heads of states and other guests are arriving, and former heads of states, and we continue to receive guests. By tomorrow, almost the whole government will be here to get ready to receive His Excellency and his guests on Tuesday. Jotelo mag pinje Afrika moting'o jotelo masani kod mago machon, jotelo mochung'ne bombe mopogore bende biro bedo kod twak kaka ibero bombe mag pinje Afrika. Between head of states on financing investment and urbanization. This will be at the end of the opening ceremony. Twak makende ibiro keti e kind jotend pinje ewi manyo omenda kod joket mwandu ne pinje Afrika e odiochieng' mokwongo mar romoni. Kamano bende, aput machielo mar jotelo machon mag pinje Afrika biro twak kod jotelo marowere e weche mag telo kotelnegi kod moluor Raila Odinga. As the AU High Representative for Infrastructure, this was his request because he believes that infrastructure is extremely important for urbanization in Africa. What can we learn from your experience to guide us into better delivery to our population? Weche mag siasa ok dhi dong' chien e romoni, kuma twak mar siasa biro bedo e kind jotend migepe mag piny owacho mag pinje Afrika kod jokanyo mopogore e tiego weche mag devolution. Meeting of ministers, meeting of mayors and leaders of local governments, meeting of regional economic communities and meeting of development partners. Jogo mosekonyo jiwo kendo tego weche mag devolution e pinje Afrika biro yudo mich makende. People that have delivered or have supported decentralization in Africa. These people get an award or an honorary membership of UCAG Africa. Jotelo mopogore mag pinje mag Afrika biro bedo kae kagitimo twak e weche mag telo kanyakla kod dongruok e kind pinje mantiere Afrika. Jaelieta, Ramogi TV. Duogo erokamano ne Profesa Nyang' Nyong'o kuom tiyo matek ma ji oduoge chiro mar Kibuye. Jo ohalo chako uso chiro Kibuye bang' yepo mare. Yud kama iluongo ni dala ka inyolo Havana Estate Group Phase 4 e nengo moluor mar Sh629 kende. Ni mathoth ndikote machok ni lo kaeto ior e namba mar 20321 kata yotol e namba mar 0725 000 222. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app.
Machiegni kendo nyakoro Mogajwang. Johala kawuono noyudo thuolo mokwongo matimo hale chiro makibuye bang' higni 2 chakre ne lor chirono. Johala ne ochopo e chirono mar uso mwandu mopogore opogore. Kata kamano, kaluwore gi johala go, jonyiewo pod ne ok nitiere ahinya kipimo kod kaka ne chirono chalo e kinde mokalo. Johala go jowacho ni nok mar jonyiewo dibed ni obedo kaluwore ni ji mathoth pok ong'eyo ni chirono koro oseyaw kendo. Gikwayo piny owacho ma Kisumu mondo tim lendo ne jopiny e wi yepo mar chirono. Mokwongo erokamano ne Profesa Nyang' kuom tiyo matek ma ji oduoge chiro mar Kibuye. To kata piny tek kamano, chiro to pok oduoge wang'e nikech pesa tin. Ok en congested kaka pile. Pod waneno ka boring ng'eny. Koro wan wakwaya Nyasaye ma mondo oyie mondo chiro o pick up. Ang'e ni e ndalo mabiro kopik to wabro dhi maber. So far pok odhi maber ahinya because we are in a new market. Koro watemo kwayo jowa manyiche wan godo e chiro makocha ni chiro kel koni wan kama ber. We want to congratulate our governor kech oketo wa kama ber wan e tipo. Wan gi taya wanya uso 24/7 komiwa chance mar uso kamano. Koro watemo kwayo kastembe wa ni gibi koni chiro sani ni koni gimoro amora ni ka Jo Kisumu koro chuno ni nyaka tudhi e chiro. Jomanyo paro ni chiro pod ne kocha, chiro ne koni mano Kibuye kaluwore gi duond jouso mabende nyiso ni chiro mag Kibuye koro oseyaw. Giweyo boring ema koro ng'eny e chiro no, winjo gidhi ginyiepi.